Mano kwadwa. Ng'eyo Bati. Emomiyo samoro omulo junior ne aere. To sako chako wuoyo kako chako wuoyo ne emomiyo aluonga ni omulo toddler. Nikech koro owuok e junior odonje toddler. Nango. Nikech Kinya wacho Bati. Kinya wacho ni Raila Odinga idwa miye ni idwa manyo ne gimoro. Omulo ni nyamanyo ne Raila ngo. Toddler ni nyamanyo ne Raila Odinga ngo. Raila Odinga imanyo ne kakanga. In dala uni kanye, imanye nade, imiyango. Ni gin ginya pango Raila obedi kata chairman mar African Union. Jogi nyamiyo ngato chairman mar African Union. Kura mego 54, gin gi kura chiel. Gin gi kura di Afrika ka. Ing'eyo nyaka wa nisre adiere. Raila no kiki luong nyinge achadha kaka idwa luonge no. Machanga moko wanyal discuss ka. We wa discuss issues manya konyowa. Raila onge giminya miye. Ngacha werigo, ngacha wechene tek. Status mare kata ka William Ruto kunyali chope. Kenya ka, we koro kikwado nyo kamido kele no, okunyali chope. Ing'eyo, gima timre niya, wangi problem Kenya waka. President mawanago, en president moero miriambo molo president te misere no chakro nyuoli. Mae ma president manyocha odhi yoromo gi mine ong'ise ni gas dhi bedo 300 2 months. Sani wasechopo 3 months. Gas onge story. Mara uchiel oda Weke no wacho mara uchiel poko chopo. Don koro mokwongo yie ni mara uchiel poko chopo. No wacho ni gas en pesa di. Dise yie ni mara uchiel poko. Bet gas en pesa di. Ose yie ni mara uchiel. Nyocha wacho ni otiyo gi ujuaji mare moro matin. Okelo bech mogo en 170. But in nyocha wuotho madonjo nyaka dala usie. Be oduma en pesa di. Goro en pesa di. Mano oduma mano ok mogo. Mogo en pesa di. Inyalo penjo kamano. Sani ka ng'isi ni dala kaluo. Nyocha dala. Ani ni omulo junior iwinjo ka oro M-Pesa ni akeri ng'amotho okonyogi. Ana de dala daily. Bech mogo batirach. Sani mogo en 240. Mogo kende. Nyocha ineno ka ministers moko okelo sukari moro manigi poison. Non kisomo. Ministers ariyo luongo nyingi. MPs moko be nitie kanyo. Twinyiso ni koro KEMSA cha wariembo ji. PS moriemb cha. Bingeni PS cha ok in charge of KEMSA. PS ma in charge of KEMSA iluongo ni TUM. En ok oriembe tich. Ogole otere kamoro. Ng'ani yani onge president mariambo. En PR manager. En tije, en story, kipindi, paukwa, pakawa, saani, ya mchele. Ema koro kata wuod luo ma koro gi keto kane. Wuod luo ni. Iriamba neri wuonde deli ni keti kamoro. Sani wachimo ingeni chakre joge oyier. You are not the appointing authority. Appointing authority. Gise kata wuodwa ni. Ma koro gise wuotho gi wiye gi dang gi wiye gi wuonde. Nigi miye kamoro. Nyaka sani. Alemo ne daily. Kacheko book. Onge. Kagio kamoro. Omulo onge. Amanyo toddler. Onge. Amanyo gidene. Junior. Onge. Amanyo senior. Gisano jowa jodala wan mang'isi ukawuodi. Ing'eyo Bati. Yes. Ing'eni ka wabedo objective. Yes.